gisiso okinyi masani en mano mar ting' mar jo bodaboda. Wanyalo ni jogo ma goyo ohala mar bodaboda e pacho kae, jogo mariembo apiko, jogo man gi ohala mopogore opogore matiyo e ndara. Ahinya odiochieng' ma kono darango ngima jo apiko. Gin gi ting' mane ochumi marwa mar piny Kenya. Mana mondo ming'e gigi duto ma osebedo ka timore. Wada mana mondo mi watang'ni gigo ma osebedo ka chal mar wach mosebedo mano moting'o weche mag modhi mopogore opogore e pacho kae, nengo mosebedo ka idho, kendo wang'eyo gigo mosebedo ka timore e pinyno mar Ukraine kod mano mar Russia mosemiyo nengo mar modhi omedo. Ka wadok chien mana nyaka tarik 14 dwe mar adek, mano mana ka koro wanyalo mana neno kar kanyo gigo mosebedo ka timore, mago wanyawacho ni nengo mar modhi mosebedo ka oidho, kendo nyaka sani wanyalo nyaka tarik 14 gigo tema osebedo ka timore e alwora gi gin gik moko mosebedo ka hinyo jo sekta, ahinya to jogo mantiere e sekta ni mar bodaboda. Nyakora monge jwang' gitiyo gi omuom machalo nade, gitiyo gi omuom maromo nade e keto modhi gi e geche magitiyogo kata apiko magitiyogo. Odiochieng' achiel gitiyo gi omuom marom nade. Wanyalo wacho ni siling 300 ka warango gigi duto ka nitiere to gibedo e thuolo machalo nade mar gero uchumi marwa ka gichulo nyaka osuru ne piny owacho marwa mar piny Kenya. E twak ma kama e chenro mar piny okinyi ka okinyi ok en mano ma watimo kendwa. Wantiere ka kod welo, to welo man ka gin jogo mantie e sekta mar bodaboda gi jogo bende ma jolony e weche mag omenda kod wechego mag kungo kata weche mag uchumi e pacho kae. Mane gimomiyo e studio kinyi ma kawuono antiere gi welo, to welo adhi chako mana gi bada kora achich kar kae mano odhi konwa mana nyinge, thuolo ne odhi kawo mana mondo mi oulre ne jo neno magwa mag Ramogi TV okinyi ma kawuono. Koro kwachako mana kuomi to wadhi e ng'ama ni badhi to watieko gi daktari. Koro wanya chako koro achako di daktari. Ka chako mana kodi kanyo inyalo mana konowa nyingi to yulri ne nyikwa Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono. Erokamano. Nyinga en an laktar Duncan Ochieng' Eli. Dalawa en Game Rangwe Asumbi. Tich mara apuonjo weche mag ohala e mbalariany mar University of Nairobi. Erokamano nyikwa Ramogi. Mana kamano ahinya mano en kare mar wacho ni Duncan Eli Ochieng' kamano e wendo mantiere e studio kawuono. Mana kamano erokamano nya daktari kuom yudo thuolo mar donjo kodwa e studio marwa okinyi ma kawuono cheno mar mbaka oromo. Machielo kendo wantiere gi wendo madhi ulore okonwa ni nyinge ng'ato Nairobi ka nyaka sani e twak masani odonjo kanye machiegni. Erokamano Cleo, an iluonga ni Rafael Oluoch Achieng'. An e sekta mar bodaboda e boma ma Nairobi ka. Mane gima timo okinyi nyaka odhiambo ema miya gima ayudo ofuko makonyogo joga. Yes. Erokamano nyaka kuom yudo thuolo, wang'eni thuolo modhi kawo kama tin mana mar twak okinyi masani en mana mar neno ni gigo duto ma watimo odiochieng' ma kawuono dhi konyo oganda madhi bedo ka nenowa okinyi ma kawuono. Kata kamano kwatieko ang' wadhi nyime kod tich. Erokamano kuom yudo thuolo kendo mar riwre kodwa e twak ma kawuono. Batha kae kendo koro onego achak kori koro nyalo mana konowa nyingi to e riwruok mar jo bodaboda ma piny Kenya in gi lemo mane? Erokamano ahinya Leofas, an nyinga en Luko Owino Midodo. An janyatike Kanyaruono miluongo ni Mariba. Yes, e sekta mar bodaboda ka an treasurer mar duol miluongo ni Umbrella Bodaboda Association of Kenya. Erokamano. Mana kamano magi welo duto ma wantiere kar kae okinyi masani wada mana chako tada mana mondo mi wachak gi jogo mantiere e pap nikech Luke to koro chal ng'ama wuok odonjo ofis kata kotayo chenro gi duto matimore kaka jakeno. Rafael, yes. Mano kwachako kodi okinyi masani en ting' mane ma jo bodaboda nigo e uchumi kata gero uchumi marwa mar piny Kenya? Kadwa chako duoko penjo no, bodaboda en tich kaka tich mora mora. Ma ng'ato kochiewo gokinyi, tido nodhi kata mjengo ne moro, ondiki kata office moro industrial area. En tich kaka tich mora mora ma ng'ato nyalo timo mondo oyud go gima okonyorego e odiochieng' kodiochieng'.
Koro iyudo ka boda boda ni be wan kamano iyudo ka gokinyi nitie kuma asewuok adwa nadhiye nitie ng'at mda ting' kawuok kama odwa noting'e kowuokie katere kama dwano mondo tere gikone to chuli gimoro matin e tich mitimo neno. Koro en tich moro amora ma kaka tich moko te ma ji nyalo bedo ka timo oko kae. Mana kamano, ten mana twak ma wantiere go gigi duto ma timore e gero uchumi. Nitie gigo ma utiyo go mopogore. Un joma chulo osuru kendo utiyo gi omuom mopogore opogore kunyiewo modhi ma utiyo go. Ang'wa duogo kendo mondo ang'e ni odiochieng' ka odiochieng' itiyo gi pesa di e nyiewo mana mauta ma itiyo go e pikipiki mari. Kineno gigi duto matimore, kamano e gigo duto ma osebedo ka timore e alworawa nyaka sani. Gigi te ma osebedo ka timore, ang'wa yud mana thuolo mana mar rango gi e yo moro makare. Mana kaka inyalo neno gi, nitiere nengo mosebedo ka oidho. Kendo bang' mano, waduogo mondo wadhi nyime gi twak kae. Mana ka wanyalo mana neno gi kar kanyo, gigo duto mosebedo ka timore. Nengo mag modhi nyaka tarik 14 mano dwe mar adek. Petrol ino kaunti ma Nairobi kanyo ero ne wachiegni chopo 130. Mano ne Nairobi kanyo 129 mano nukta 72. Mano kijalo manyo kanyo gi sense mano ma 72. Kisumo ne oidho nyaka 130 ka Migori ne 131. Homabay 130 mano petrol podi. Siaya ne bende 130. Ka inyalo mana neno mano mana petrol. Nitiere jok moko mariemgo gigo ma bende gichwalo go wuoth nikech gima no kwakono janeno maro Ramogi TV. Rafael Kamintie ka itimo mano luongo ni courier service, mano mating'o mwandu katero ne jomo pogore pacho kae. Kaito kae wan gi loop ma bende osebedo gi jogo mating'o dhano ka golo stage achiel katero stage moro machielo. Bende nitie mano kapod wanyalo mana ng'iyo gigo mathoth bende mapod timore kanyo. Nengo mag modhi makoro osebedo are tarik 14 dwe mar adek. Wadang'eno koro mano mar diesel to nochopo kanye kane wantiere kar kanyo. Nengo mag modhi manyaka sani nikech kochopo dwe mar 4 tarik 14 kaka idhi wilgi nyaka sani kanye kama gintiere. Kendo dang'io mano machielo ni en mane mantiere kanyo mar diesel en mane mantiere kanyo. Mana kako biro ni kanyo achiel kachiel. Diesel Nairobi en 110, Kisumu 111, ka Migori en 112. Homabay bende ni mana kanyo, gipogore mana gi wanyawacho ni nduru matin ahinya mantiere kanyo. Wanyaneno kanyo ni en Migori 112 nukta gi nduru madiroma 97. Kaito Homabay en mana gi 12. Kaito Siaya en 111. Machielo kendo nitie gik mathoth mosebedo katimore kopogore gi mano. Mauta mar taya bende osebedo gi nengo ma opogore. Mantie kanyo Nairobi en siling mano 100. 1,000 koro wadhi gole mana kanyo. Mano siling 100 gi siling 3. Kaito Kisumu 100 gi siling 104. Migori 105, Homabay bende ni mana kanyo, ka Siaya en 104. Wada mana neno machielo kendo mantiere kanyo mano mar usuru ma jogo osebedo ka igolo e lita ka lita mar mo. Mano e kit modhi mopogore opogore mantie pacho ka. Inyalo mana neno kanyo nitiere petrol usuru migolo e lita ka lita minyiewo mano siling madirom. Usuru ming'ado kanyo siling 59, mano wacho mana 60 kaka inene mana kanyo. Diesel kanyo wan gi osuru migolo e lita ka lita minyiewo mar diesel mano siling 48. Kaito wantie kanyo gi mauta mar taya ma intie kanyo gi usuru ma siling 42. E kwan gi duto mana ka koro watieko mano kendo koro waduoge twak sani okinyi bang' neno kwan machalo koda mano. Ngima osebedo matek, to ngima mosebedo matek e gigi te doher mana mar winjo pachi. Koro daktari, e gigi te in kaka jalonye weche gi mag uchumi e pacho ka, kama piny Kenya ochope sani gi kwan ma owacho kanyo, jo boda boda nigi ting' machalo nade? Mano kineno ni gichulo usuru kendo ginyiepo e nengo ma waketo kacha, korka kori onyalo bedo nade? Gin gi ting' machalo nade? Ngima to osebedo matek, to king'iyo osuru ma ji chulo e mafuta, chik mar keto osuru e mafuta nenre ni
jolony ng'iyo ni mafuta en gir luxury. Pok ging'iyo ni mafuta ni obedo gima essential. Kech king'iyo kaka petrol, ka usuru en siling 50 ting'iewe siling 130, man about atamalo 40 mar ming'iewo go mafuta no odhi osuru. Koro apani mondo serikal oduog ngima mar dhano piny mathin, nyaka ging'i ane ni to osuru mwachulo ni be en kare, be okete makare. Tang'e ni toke ka wachni nosebedo bunge, mane gitemo mondo ging'i ane kaka inyalo ng'i wach mar osuru no mondo bech mafuta odog piny. To kang'eyo ni jobunge gi notimo ang'o malong'o, nikech bang' mano to ka pachwa ne ni mafuta beche dok piny, to pod odok mana malo. To sekta mar bodaboda kende ok ema ti gi mafuta. Jo gari bende tiyo gi mafuta. Kata joma loso stima bende tiyo gi mafuta. Omiyo mondo duog ngima nengo mar ngima piny, wabiro luongo ni cost of living, nyaka ng'i ane ni tang'o momiyo bech mafuta dhi malo, to mano owinjo kony mondo odog piny. To kata kapod wawuoye mafuta no, onge bo onge, kata itiwacho bei mar 130, to kuonde moko e gwenge moko iyudo ka mafuta no bende onge. Koro mano miyo jowa mane tiyo gi mafuta, especially jo bodaboda, koro tijgi dok piny kamano. E gigi te ma timore, nengo no pontie kanyo. Kwa wacho ni lita achiel, mano siling 130. Mano kotiyo gi siling 300, wach 300 odiochieng'. Jogi pod nigi ting' mapek magin godo e uchumi marwa mar piny Kenya. To daher mana mar winjo korka kori. Ka en siling 300 ma itiyo go e petrol, kuom ng'at achiel, to jo bodaboda e piny mar Kenya sani, gintie jogo moingo 1.4 million. Mane piny mar Kenya kirango counties duto mantiere pinywa mar Kenya. To jogi gichiwo kony mopogore opogore ne anyuola gi ji ma kwan gi derom 6 million, mano nyaka seche molose ni. Jogi te nigi ting', to kendo ketemo mana rango kanyo yo makare. Odiochieng' achiel ka en siling 300 kuom ng'at achiel, kuom ji mantie kanyo ma derom kata 1 million, en pesa di ma jogi nego odiochieng' ma gitiyogo ng'ato ka ng'ato. Pesa ni thoth. Ka gitiyo gi mafuta dhano 1 million, to ging'iewo mafuta siling 300, man tiende ni mafuta total ging'iewo 1,300,000. Kamano. To osuru modonjo ne serikal en 1,50,000. Tiende ni mafuta ging'iewo kiwe osuru, then mafuta kende en 1,80,000. Mano e bech mafuta. To osuru to en 1,50,000. Koro mano nyiso ni gitiyo gi 1,300,000 e odiechieng' e uchumi marwa. Kamano. Mana kamano nyakora muge jwang' gigi te nitiere ka, ta kama gintiere, wada mana ng'iyo kwan gi, gitiyo e yo machalo nade. Gigi te mosebedo ka ikete tim, e kinde mathoth gisebedo ka giyuak, kendo yuak osebedo malach. Koro da mana penjo, gigi duto ma osebedo ka timore, awasitieko kod Rafael kachal kod koro daktari, waduokori kaka jatelo, e gigi duto ma osebedo ka timore kaka jakeno. Omuom ma jogi te tiyo, be iparo ni sirkal timo gimoro makare mondo ketnu lwasi makare mar tich kaka jo bodaboda, nikech un gi ting' mar omuom ma piny owacho choko, awacho ni e higa kata odiochieng' mochoko kowuok kuom jo bodaboda en omuom moro malach. Be uyudo kata services ka wanyalo wacho, kata gigo manya keto lwasi obed makare mar tich ma utimo odiochieng' ka odiochieng'? Erokamano Cleophas. Osuru ma jo bodaboda golo, king'iyo kaka kwan migoyo no, en pesa mang'eny, lakini serikal pod ok oketo chenro makare mar konyo jo bodaboda. Kech inwang'o kaka jo bodaboda tiyo ma onge kata stage ma oketnegi, designated areas minya wach ni jogi golo no osuru, koro wambo waketnegi kuonde mag tich ma ginyalo tiye. Yudo ka mago pod mana shida. Koro serikal ma pod ok wane kokawo
okang' maber mar ng'iyo kaka jo bodaboda bende kaka achiel kuom joma golo osuru mondo gimbe ketnegi lwasi maber mar tich magitiyo. Mano pod ok obet. To in kaka jal matiyo gi wanyalo wacho ni kidieny no mar jo bodaboda mating'o dhano manyalo bedo kagolo dhano kagolo stage machielo, nitiere wach machielo kendo mang'a keli. Josiasa osebedo gi thuolo margi kendo gisewacho ni gitiyo gi jo bodaboda e kinde gi duto, to kapok wadonjo kate mano gigero nu sheds makamagi en ratiro maru ma uparo ni jogi timoga mondo chop kare kose en kony moro ma gimiyo kowuok e ofukegi, nikech kache bochopo ndi kanyo ni shed makamae oger gi ng'ane matimo kama to in kanyo ichulo ushuru pile ka pile. Be un kaka jotelo mantie kache riwruok be usechalo ywak machalo koda mano mondo kete tim e kinde duto ma yiero ka yiero chopo, nikech sani wang'eyo kata kale gwenge ma Kisumo kata kidhi Nyatike dala idhiro jogo machung'o gero sheds mantiere kanyo korka kori iparo ni en ting' mar joka koso usuru ma uchulo ni onego bed ni duogo kendo konyo. Sheds ma ayudo ka josiasa gero gin mana ng'ato neno mani otem kamano mondo mi koka oyud kura. Ko inyalo ka pesa magitiyo gin mana pesa ma ng'ato tiyo gi mare owuon, lakini jo bodaboda kaka gin be gin joma contribute economy ma Kenya ka onego bed ni mkakati olosnegi maber ma sirkal ema ng'iyo chenro margi mar tich mondo obed makare, mondo mi giti tijegi magitiyo go yo maber eka gibed kaka joma be contribute usuru magigolo. Mana kamano kendo Rafael, in kaka koro ng'ama nie pap kendo iwinjo liet mantie kacha korka kori, sirkal osetimo gimoro amora ma dwarore e yo makare mondo mi oneni omuom ma itiyogo odiochieng' ka odiochieng' ni kata ka en siling 300 odiochieng' be nyalo miyo mana sigandi odiochieng' achiel itiyo gi omuom maromo nade ka iserangi matut, to en gimoro minyalo wacho ni iyude yuto moro kikonyo jogi? Ok anyalo wacho ni onge gima yudo, to king'iyo nengo mag gik moko osedhi malo mana kaka waneno nengo mag mo kaka idho odiochieng' kodiochieng', kaka sani Nairobi neno ka en 129, tiyudo ka seche moko tich ni piny ma in a day pesa miloso samoro ok nyal mi mafuta makiny itigo, nikech bodaboda ng'enyne mafuta ne mwatiyogo e riembo peng' mwariembono, nikech kok iketo mafuta to kinyal yudo kaka inyalo wuotho koa ka kadhi ka. Koyudo ka odiochieng' achiel diere ma kiringa ahinya i town ka inyalo tiyo kata gi siling 700 e odiochieng', tiyudo ka siling 700 mitiyogo ni pesa mwayude wiye tin. Chon ne bet berebe, lakini sani kaka koro mafuta osedhi malo ni pesa mwayudo tin ma samoro ok nya kata romi konyo jomiweyo ot chien kamano. To bedo gi riwruoge mopogore opogore, nikech wacho ni ka un jogo momako uchumi mar Kenya, bing'e ni omenda ma utiyogo mano nyaka sani wanyalo wacho ni sekta mar bodaboda kende nitiere gi thuolo manyalo wacho ni en atamalo 3.4 mar GDP ma pinywa mar Kenya, mano kwarango uchumi marwa mar Kenya. Entiere mana thuolo matin tok sekta no mar somo, mano mantiere gi atamalo 3.8 mano e GDP marwa mar piny Kenya. Sekta mar bodaboda en gimoro monego bed ni rango e yo moro makare. Nitiere riwruoge mopogore opogore makedo ne ratiro maru, ok kae koting'o kata maluk nitiere. Be usewinjo pek gi kendo kata kaka giloso gi sirkal kata piny owacho mar Kenya kotenore gigo ma odwaro, nikech sani wang'e chenro madhi nyime kata counties ma Kaluo en andika manyien mag jo bodaboda kaluwore gi masira mane otimore Bure Nairobi ka. Gigi duto katimore, ywaku be osechwalo kumoro mondo oneni omiu lwasi makare mar tich, nikech town ka sani ok lidonje yo mayot. Kidonjo to en mana ng'wech, nitie kuonde mok dichung'e, utimo tijegi kuonde machalo nade, to riwruoge gi bende konyo? Nitiere riwruoge ma be osebiro ma sirkal wacho ni mondo itim tich mar bodaboda ni nyaka tibed ni in achiel kuom riwruogego. Tiyudo ka riwruogego seche moko giketo lwasi mar donjo kuomgi seche moko bedo matek, nikech iyudo ka nitie pesa moro ma gidwa ni mondo igolo eka mondo gindiki mondo ibed achiel kuomgi. Koro ka kwayo mane wanyalo kwayo mondo gimbeke chudo ma idwaro ni mondo wachulgie mondo ekibed e riwruok mar awach ni sako, mondo ibed e sako korka mondo oyie ni ringe i town gi pikipiki kata oko mar town gi pikipiki kitimo weche ni mag golo ng'ato ka kitero kacha, chiwo transport ne ji. Tas tiyudo ka mano koro dok ir sirkal, nikech iyudo ka
riwruogegi gina mek ji giwegi ma ng'ato samoro odhi to register sako ne moro koro wacho ni an gi sako miluongo kama jo boda boda mondo bi mondo oriwre e sako nani ma bende sako ni nyalo bedo ohala mar ng'ato wuon ineno onyalo bedo mar ng'ato ohala mar ng'ato wuon ma en mong'e terms and conditions mo oketo ni mondo ibed achiel kuom jok mariwre kode kanyo. Koro ka sirikal de bi gi chenro mar regulating SACCOs go mondo ker kata ni inyalo donjo gi pesa matin mana kaka sako moko mag oko ma jok matiyo gi neno ka sako moko wacho kata 2,000 tisebedo jakanyo mar sako koro nitie pesa michiwo dwe ka dwe. Koro kaka mar ja boda boda ni sis ni en gimi iyudo pesa pile ka pile ok inyal keto pesa ma chop nyaka giko dwe kama nitene jo sako. Koro Kenya wach kata ni nitie sako mi ichulo odiochieng' kodiochieng' lakini obede pesa moro ma reasonable kaka sani koro fuel ni malo no ngima ni malo gik moko te ni malo. Koro kochako ket ni pesa mar joining sako gi daily contribution dono ka dhi bedo matek. Koro mamiyo seche moko jomoko biro wacho ni sako no beda iwinja adhi akian kamano. Nitiere gimoro ka tanga duogo ir daktari mondo lernwa mathoth e weche gi mag uchumi. Koro ka warango omwom ma uyudo gi omwom ma utiyogo iwacho ni madonjo gi mago mawuok utemo keto gi mondo gitie e yo machalo nade ka gintiere kanyo. To koro aduogo mana iri kanyo ka irango odiochieng' achiel nikech nonro mar koro nogol machiegni mano gi bengi marwa ma Kenya kae wach mantiere ni jo boda boda duto mantiere piny Kenya nitie moko manya wacho ni odiochieng' achiel loso siling 1,000 mano nyalo wacho ni en average. To kanyo bende irango nitiere moro ma igolo minyiewogo mauta ma itiyogo e apiko mari odiochieng' ka odiochieng'. Ka irango 1,000 e trips ma samoro iloso madhi 15 e odiochieng'. E gigi duto iduogo kanyo tiyudo kanyo odiochieng' achiel jo boda boda te mantie piny mar Kenya ka wagolo 400,000 mane wiyecha wadong' gi milion adi achiel. Pesa ma iloso Kenya ka gi jo boda boda e odiochieng' achiel 1,000 ng'ato ka ng'ato en bilion achiel mantiere kae. Iparo ni en gimoro ma piny owacho nyalo kete tich machalo nade ka oketo mana uonge lwasi moro makare. Koro ka kori sigana ni koro kotendri gitiyo gi omwom machalo koda ma in odiochieng' in koro ionge wala mar golo dhano iting'o mana mizigo mantiere kae gi mwandu gi kitero gi kuonde mopogore opogore. Ohala ni pod ochal kamano kuonde te koso in iyude mopogore koso samoro ido kata mopogore gi mae samoro in ja 5,000 odiochieng' une deep state ma boda boda sector 5,000 to ng'eny ahinya. Koro odiochieng' maromo nade? Mana kaka iwacho an ohala matimo odiochieng' kodiochieng' ok en mar ting'o dhano. Mana kaka iwacho ni en mar an jaote. Iora ne dhi kaw na mizigo ni kata gima kama terna kama achalo kaka jaote man gi joga maluonga gokinyi godiochieng' gi godhiambo. Koro kang'iyo on average ka go kwanda kecha nago kwanda daily then at the end of the month ang'iyo to average na chalo nade kaka dwe no ringo. Koro nyalo yudo ni on average pesa modonjo e dwe nyalo bedo kaka 45,000 matine ni 1,500 odiochieng' kodiochieng'. To pesa mowuok koro ing'e ni wanyalo go in terms of ni expenses directly ma dhi e ohala no. Man kaka mafuta mowuecha en kaka loso apiko samo kethore dino pancha moro kiyude yo ko iyudo ni e dwe kigo kwano pesa mo odhi e ohandi migo ohala magocha e dwe en gimoro kaka siling 15,000 kiketo mafuta masano osedhi malo plus ngeni city council be nyako chul kech wan jok ma anyalo wacho ni yienwa lakini ok oyienwa full. Kech city council kata ka pod yudi town to gikela gerruok moro kanyo mondo okethni odiochieng' mari. Koro nitie gik mwachulo kaka parking ginigo mondo omi donji town kunde ma gidwa ni mondo jo boda boda maonge gi box odonje. Yes. Ko iyudo ka idwe pesa miloso miwacho kaka ibiro winjo ni net nyalo bedo gi kaka 25,000 to 30 kanyo. Koro mano kore pesa ma kore idhi ge ot ma kore pesa midhi chano go dak ni mane ot ka idani mondo ichul rent kama idake iter nyathi sikul
ichul pesa hospital NHIF gik makamano. Kasto nitie mabe savings magi miwacho ni in future dani mnatim gima kama koro yaw kata mna sako ni moro kata mna bank ni moro ikoni dwe ka dwe dana save kata mana 5,000 ma en okimule makata ang'ama timore. Yes. E gigi se nitie gimoro makoro iwacho mangima ahinya kodoko weche mag kungo. Kete mana kanyo nikech ka oduogo bende Luke Owino dhi miyo waler kokonowa ni yore mage monego bed ni itiyogo mano ka warango weche mag kungo. Be gin gigo magi chwalo ne jogo matiyo gi boda boda e pacho kae. Kungo ni en gimoro ma iwacho ga ni en ga gimoro matimore kanuore. Iluone mana process. To ok en gimoro miwacho ni akungo kawuono kinyo ka kungi. Mano ang' waduoge. To sani daktari kete mane tim bilion 1 en pesa maromo nade? Inya tim kode gima chalo nade pinyo mar Kenya sani ka waloso mano muom ma jok mage maloso jo apiko e pacho ka odiochieng' achiel ng'ata achiel kuomgi yudo siling 1,000 ji milion 1 kata koko keto ji milion 1.4 cha kendo oseloso bilion adi? 1. Bilion 1 en pesa maromo nade ka warango ni mano kende wuok e sekta mar boda boda odiochieng' ka odiochieng'. Mako warango higa achiel en bilion 365. Mano gero nyaka chieng' Jumapil kata chieng' odira ka ok giyweyo. Bilion no ki mako wang'ayo ni dwa gero wang'ayo ma sirikal gero gi tapani mowuok ka nyaka Thurwa Rangwe kata Kisumu itieko e higa. Koro bilion 1 kata ka sirikal ochomo kode gero kata mana hospital moro kamoro achiel to en hospital maduong' ma giwuoko. Omiyo contribution ma jogi nigo e uchumi marwa ideally en gima duong' nikech kata kaka ing'iyo kaka owadwa nigo kwande ing'eno beto mako dhoga nikech gik ma wapuonjo ema aneno ko ogilago ni net to gi savings. Koro apani jogi nigi pesa maber ma girito to nitie kamoro ma ng'ikruok nitie ma apamani en lwasi mar ohandgi no ema pok olos maber mondo bilion gi odonje e yo moro ma nyalo konyo pinywa kamano. Mana kamago gigi te nitiere to koro kapod waduogo kete tim bilion 1 ni ang' waduogo kanyo kendo mondo mi warangi gigi mantiere te Luke. Wach mar kungo en gimoro ma wasebedo ka wawacho kata udoko ni uketo mwandu e apiko kendo ka apiko kanya makoro ji yude mwandu mopogore opogore kaka ikete tim kendo kaka inyalo kungo kode yo moro makare nikech wacho ni mondo mi yud mwandu no nyaka bed ni ikete kumoro to mano koro kisekete kata ma en koro entiere circulation e yo moro makare kama ikete kata e bengi kanyo be nitie sekta mar economy moro kata ma uchumi ma piny Kenya ma ikonyo yore mag kungo bende un gi puonj ma uchwalo ne jou mantiere riwruoge mag saga mopogore opogore sako ma untiere kata riwruok ma intiere kanyo kaka jakeno. Ero kama nyakelo fas nitie puonjruok mang'eny ma wanyiso jogewa especially kaka koro an jakeno mochung' ne duol mar Umbrella Boda Boda Association of Kenya. Waketo mikakati maber mar ng'iyo kaka jogewa gi keno kodwa kech wanyiso jowa ni seche misetiyo migi kodhiambo miyudo kata pesa miyudo no gima duong' mokwongo en ni nyaka ing'i mikwongo kano mokwongo korka modong' ipango kaka itiyo godo mane kinyalo keno eka kiny iyud gima inyalo konyori godo seche ma sidugo koni kaka konyi lauro kod jo boda boda kionge gimi save to onge gimedhi kata konyori godo. Koro mane momiyo wanyiso gi mondo giket weche mag keno go mbele kabisa. Koro kaka wan sako marwa wan gi daily contributions ma ng'ato nyalo golo 100 odiochieng' kama minimum contribution mare to ikamisetiyo mitieko ioro mana gi till number kata pay bill marwa oketo negi. Aya kendo bende wan gi shares ma wan gi shares 20 ma wanyalo miyo member ka member ma share achiel en siling 500. Koro mino ka minimum share nyalo bet kata 10,000. Mano shares mari ma ka igorumo tinyalo no keimbe inuogo dividend kalore gi tich masako tiyo.
Koro sako en mar ji te ma kisedonje to in itimo mana saving mari to nyaka yud mana konyruok. Yes. Kamano ka gintiere riwruoge mag saga mopogore opogore, koro ka korin kaka jating'a mzigo kata jaote ma osebedo kanyo e sekta no mar wuoth ahinya to mano matiyo koda apiko, kanyalo mana rango unyalo kungo ga yo machalo nade, nikech yore mag kungo bende ukonyo jogo ma uwero, jogo ma anyuola gintie kacha. Nyaka sani nitiere wach ma chopo en ni un gi jogo ma ogeno kuom jogo matimo wala kata jogo matie sekta mar boda boda madirom 6 million. Jogi teko ogeno gi yiego mayudo odiochieng' kodiochieng', nyaka bed ni kungo kumoro, in gi agulu moro ma ibole gimoro odiochieng' kodiochieng'. Gima chalo kamano to un be kaka joote matiyo gi apiko kadhi kuonde mopogore opogore e pacho kae, untiere gi riwruoge makonyo e chwalo weche mag kungo machalo koda mago? Riwruoge nitie, lakini an tanyalo wacho kaka kora an gi kamoro mana kene ga dire mane pod ondika kuma ne antie. Nadonje chenro moro mar kar kungo iluongo ni Mwito Sako. Koro kana dhi kenda koro ni kura chako handa kenda tadhi apenjogi kabe nyalore, to gikona ni onge wach manyalo moni dhi mbele. Koro en mana ni kaka nitimo ga dwe ka dwe cha, pod imedo mana timo kamano dwe ka dwe. Koro itimo ne gimiluongo direct deposit. Koro ken ni ng'amo ndiki ema ng'ado ka tero negi. Koro ma en ni in emikawo titero e account titero negi receipt. Koro kungo to pod adhi go mbele kaka nadhi go mbele cha, lakini nitie ng'ikruok matin. Koro kaka kana dire mano ndiki ng'eni ni nyalo wacho ni ng'ada 2,200 dwe ka dwe. Koro ng'eni ka koro idhi kendi, koro lude kaka ohala odhi e dwe no. Koro inyalo wacho ni koro kata ka dwe koro aboga kelo 1,000 kata gi 500. Diere ma ohala odhi maber e dwe machielo ipoka kungo mang'eny. Koro kungo luwore kaka ayude dwe no. Yes. Ma ok nyalo wacho ni odiochieng' kodiochieng', nyalo wacho ni en gimoro ma ong'ado ka otero. Jo boda boda to nyalo bedo gi bilano kaluwore gi ka winjruok margi ma gin go gi sako no. But sako mantie te nitero e giko dwe. Machielo bende nyalo bedo ni koro intie sekta mopogore mar boda boda ma jok moko nyalo wacho ni ok in mana kacha kirito ng'ato mondo mi oketi ni gimoro monego bed ni ting'o, to nitie kambi moro manyalo bedo ni ondiki. Nitie jogo mantiere e sekta makoro Luke Owino nitiere kanyo kaka jatendgi kendo kaka jakeno e riwruok machalo koda mano. Ka irango jogo madabiro iri kanyo e sekta ma intie mondo ndikgi, nitie jo boda boda mathoth manyalo wacho ni koma untiere nitiere yuto mamalo mopogore kama gintiere. Kinyalo keto gi e ratil, ng'ano madawuok kocha mating'o dhano kendo dabiro kono bed jaote, inyalo wacho ni kanye ma ng'ato onego bed ni bede, koso oluwore gi chal mar uchumi kaka sani wantie me yore no tidhigo, kata imbe kiyudo thuolo mating'o dhano be inyalo ting'o. Anto ok ating' dhano, kech mokwongo mondo itimo ohala bila matimo ni nitie gik ma kech an fully registered. Register nyaka gi jo Communication Authority, mane mami bed ratiro ni ng'ato nyalo bedo kodi gadier ni kawang'e miya giri mo nater kamoro to bro chopo e sami dware kaka ne dware. Koro nyaka ti register kodgi. Registration makore wacho andika makore. Yes. Utime gi jok mage, nikech jomoko nyalo wacho ni ka en mana sekta mar boda boda cha, en ga mana ni idhi kacha ikawo seto odiochieng' achiel ikawo apiki wuok go, idhi ndikri gi jok mage. Kata kinyalo mana leronwa kaka nitime ma idonje e riwruok ma intiere go ma nyaka sani koro inyalo wacho ni intiere gimoro minyalo wacho ni giko dwe kochopo an gi maromo kamae. Marwa mar tero misigo ne registration opogore gi mar jo boda boda. Jo boda boda iyudo ni gin jo PSV mating'o abiria kowuok kaka tero kacha. Kiduogo korka koni an jaote mioro, kaw barua ni ter kama kama, kaw misigo ni ter kama kama, de kama kama, chulna kata mana bil moro mar stima, chulna kata mana bil moro mar pi kama kama, kechin seche moko idich ok inyal timo gigo kendi e odiochieng'. Koyudo ka nitie gik miluongo ni registration mabe chike ma Kenya dwaro ni mondo ibed registered, kaka koro kambi ibed gi nying mar kambi no. Kisebed gi nying mar kambi no tikete ni koro kambi obedo en kende, iluongo ni limited. In ok iriwori gi kambi no, in
kambi jukumu mar kambi kodi opogore, un ji ariyo mopogore. Koro kisebedo limited, koro kidhi ka jo CCK kocha, to gi register inyalo timo courier business. Iwinjo. Opogore matin gi mar jo bodaboda, nikech jo bodaboda gin ineno mana ka gin gi ng'iyo ni odwa ting'o jawuoth. Kogolo ka to tero kacha. Ema koro sirikal dwa ni sani mondo gitim ohandgi no yo makare, yo maratiro, nyaka gi join sako makoro owadwa ni en jakeno margi. Iwinjo kamano. Mane gik ma kamago weche mag kungo koro kabiro iri. Gigo ma ipuonje klas. Gin gigo ma iparo ni onego bed ni iketogi e tim machalo nade mondo uchumi marwa odongre weche mag kungo kod tiyo gi omenda. Ne awacho kanyo omuom madonjo gi mano matiyo. Bilion 1 odiochieng'. Ka irango bilion 1 odiochieng', kae to iduogo kacha kendo nitie omuom machielo ing'ado odiochieng' ka odiochieng' ma ing'ado gi jok moko mantiere onyo jo usuru mantiere kanyo. Mana kinyalo mana leronwa ni pim ntiere kanye. Apani gima owinjo wang'i malong'o mokwongo. Ka iwuok idhi ng'iewo apiko mari peng. Capital ming'iewego igolo kanye. Mano kama inyo jowa manie bodaboda inya. Kech dhano mang'eny dhi to kao ola kuom kao peng no mokwongo. Koro mano gimokwongo ka gik mwapuonjo en capital mi invest. Capital ming'iewo go peng ni igole kanye. Kikawe ola, jo ola moko biro chaji malang' ma nyalo miyo ok iyud ber mar tijino. To jo ola moko kaka sako koro donjo maber ni ang'eni biro gonyo tijino ne jo bodaboda. Kamachielo maneno nikech wan wang'iyo ni jogi oloso bilion 1 e odiechieng'. Ting'eni giri ni samoro iringo kode mantie gimoro bende cost moro awinjo ka ok giwachi ma en wear and tear. Samiringo kode omedo kethore. To bende kiringo kode marach to biro kethore mapiyo. Ma obiro kethore kapok ichulo kata hola mane in go. Koro mano en garama maduong' mowinjo bed ni ka wang'iyo ni jogi oloso pesa ma kama odiechieng'. To garama moro ma ok nen ni gini medo kethore ni bende nyaka waket kanyo. To owinjore ne mondo jo sako ma koro giyawo gi oket ne jowagi yo maler mar ipuonjo gigo kaka ginyalo ndiko bugegi ma ong'eyo odiechieng' ni kawuono aloso pesa makama odhi e costs maga, koro makama ema ayudo. To modong' mamara ni mae akete savings, mae akete investments kamano. Mane mabiro konyo jowago. Erokamano. Mana kamano nyakwara muge jwang'. Mana mondo mi wapani odiochieng' ma kawuono en twak ma wantiere go ting' mane ma jo bodaboda nitiere go e pacho kae ka gigero uchumi marwa. Wantie ka giwelo kendo twak wantiere go ka watemo mana rango ni piny owacho mar Kenya nego bed ni timo ang'o mondo mi kata gin bende kata ka gichwalo usuru margi to giyudo kony makende yore gi mag dak kendo mag rito joheragi. Nitiere ote ma bende wuoro wadaka mana thuolo mondo mi warangi ka odiochieng' ma kawuono bende wadhi yudo thuolo mar biro nyaka e kaunti mari mondo mi wawinji gino matimore. Jowetewa Sharon kaachiel kod Joyce biro bedo kodwa kae kaachiel. Mana ka wantiere kanyo nitiere ote ma wuoro kanyo e mbui marwa mar Facebook kacha wantiere live. Mana ka wanyalo mana yudo Injinia Lazaro Kanyambok wacho ni Oluoch, nitie wach moro ma jo bodaboda maler ni sirkal tije en mana loso lwasi maber mar ohala mora mora. Koro loko ngimagi mano wacho ni through donje sakos kungo kod paro mbele to mar ng'ato ka ng'ato binafsi kamane kako wache ka jo bodaboda dwaro dongruok to giwere kod timbe maundu ka gitieko maundu ondiko moro kanyo bende ma opogore ma okang' wawache e wang' jowi kae to wang'iye kako wacho. Owacho ni sama igwe ng'ato kod apiko to pesa te miseloso kuom higa itero e osuptal.
owacho kanyo ni nitie gik moko bende mosebedo ka tieko pesa moting'o nyaka weche moko mag tongona mopogore opogore ka ji ochopo e otende. Wacho ni ugo sherehe mopogore opogore manitiere. To wach ma injinia Lazaro Kanyambok ne owacho kelo wa e twak machielo e kidienyi mar mbaka oromo. Jo apiko gin gi ting' maduong' ahinya e sekta mar piny Kenya. To ka warango ting' ma gintiere go e uchumi marwa mar piny Kenya, nitie gimoro achiel ma wiwa wilgo. Gikelo omuom bilion 1 odiochieng', to odiochieng' kae apiko goyo ji piny ahinya. Kendo ji mathoth yudo hinyruok. Nyalo bedo jogo mating'o dhano katero e wuodhe mopogore opogore. Ineno ni nitiere ji mathoth ma yudo hinyruok kale apiko. E ripot manogol gi duolo mochung' ne weche mag apaya, mano ka warango arita makare mar apaya mano mar NTSA. Jo apiko emano golo tho mathoth. Ji mang'eny nowito ngimagi higa mokalo kaluwore gi masira mar apaya manokel kod apiko. Ka utemano rango, ugero uchumi ok wadagi. To koro ka ugero uchumi to ji be lalo ngimagi kaluwore gi riembo marach ma moko kuom jo apiko ntiere go. En ang'o ma onego bed ni itimo mondo gigi duto odhi e yo moro makare. Kachako mana kod Luke, in kaka jatelo mane e riwruok mar jo bodaboda, jogi nitiere gi seche moko ma gionge luoro. Wanya wacho ni discipline mar ndara ni gionge go jok moko kuomgi, kendo gimiyo jok mathoth lalo ngimagi. Gik ma kama, sekta mar bodaboda gero uchumi kendo otieko ji e ndara. Dhie Kenyatta National Hospital ka dhi kaka nitie ward ma ji opong'a pong'a, jogo mohinyore nikech masirano mar apiko, kata jo apiko bende nitiere kanyo. Kinyalo mana leronwa, en ang'o mosebedo ka timore? To nyaketo lwasi obed makare machalo nade? Ne kata wan bende jogo matiyo kod apiko, odiochieng' ka odiochieng' wabede gi ngima moro makare, ma ok wahinyore kaluwore gi ng'wech ma untiere go ka ularo gero uchumi, to jok moko lalo ngimagi. Erokamano nyaketo fas. Gima watemo wacho kaka wan jo sako, wang'iyo ni ng'ato ka ng'ato madonjo e sako marwa nyaka ubed ng'ama obedo trained. Yes, nyaka ibed midonjo e skul marwa mibed trained. Eka koro ing'eyo gik moko matimore e ndara, nikech iyudo ka magi masira matimore e ndara obet mana ka ng'ato kawo pikipiki nikech en gima onyalo riembo sama tin to ng'eyo to wuok go dhi chako goting'o ji e yo. Mage makelo sida machalo kamago. Koro mano omiyo watemo lero ne ji mondo mi idonje e sako, to sako biro puonji ming'e kaka irembo pikipiki maber gi jolony moketi machalo jo NTSA mapuonjo ji go. Miyud tiegruok maber ma kaka in e ndara ting'eyo kata mana kaka ibehave e ndara, ing'eyo kata road signs ma ok iringa ringa, ing'eyo kaka inyalo donjo e ndara, kaka inyalo wuok e ndara. Koro mago e gik ma ka ji odonjo e sako, to mago gik ma wapuonjo e sako mondo mi ji ong'e maber. To wan be wakwayo mana sirkal kaluwore gi ting' ma jo bodaboda be nigo e gero uchumi ma Kenya ka, onego ketnegi kata mana kuonde ma gimbe gikale e yore gi manyalo ketnegi kata kando kolosnegi maber ma gimbe koro gikale mo gidhungore gi mitokni ma bende tuomogi. To kata kolosnegi Luke, jogi pod ringo garinga kendo gidonjo kama dhano wuothe. Nitie ga pedestrian walk, okete mana kanyo mar joma wuotho gi tiendgi mondo tigo. En ang'o maketo jogi mawuoge mana e ndara kama giticha kendo gidonj koni? Iwacho ni puonj kendo tiegruok osemigi. En ang'o ma chwalo gi nyaka mano? Koso tiegruok ne ma jok moko ok kawe ga e yo moro makare? En kaka jomoko nitie ma kata nyisi gimoro to pod giwinji. Iwacho ni moko teka mana katama. Moko teka mana katama. Kata nyisi ng'ato gima ber monego tim, tino ka ng'ato be pod dhi kata mana kuonde ma ji ema kalego. Mohiny kata mana ng'ato, to mano to gima ber. Onego bed ni ka osepuonji ming'e chik ndara, tibet e ndara. Kech nitie joma wuotho gi tiendego, gimbe man gin mana gi right margi ma wuotho kuondego, gimbe omi mana right mar wuotho e ndara. Koro lony ema onego ji ong'e kendo ji otigo e yo makare. Ma ok ni koro kin gi pikipiki tidhigo nyaka kuonde ma ji wuothe. Koro mago e gik ma wan kaka josako watemo lero negi maber. To mano be neno ka kata sirkal oseneno ka kata debed ni wa contribute economy, to pod economy wa contribute no be wa e road nikech gitiyo gi pesa mang'eny ka githiedho kata jo bodaboda, kata ka ging'iewo go yien mithiedho kata jo bodaboda e osiptende. Koro wan watemo mana lero jowa mondo gibed discipline enough. Kine ndara to ng'e ni ine ndara ibehave maber kaka ndara dwaro. Iwacho ni wabed gi arita makare apaya. Arita mapaya mantiere ndara kanyo. Gin ka jalo mantie kanyo. En ang'o magolo uga e ndara
moketnu ni ulu ubiro laro gi dhano ndara machielo to ing'e maber ni magi koro pesa mitiyogo kacha misebedo kichoko higa te ikawe kendo itere thieth mari mane iwacho ni ikungo ka ikawogi kendo itiyogo kocha en dongruok mane ma uyudo ka ji nitiere ng'wech machalo koda mago Rafael? Wach mar weyo apaya ka boket ni mondo onego bed ni ringe tin idhi ilaro gi jowuoth kama onego bed ni giwuothe mano to gima ok ni kare mana kaka jagoro osewacho kapok ibiro e ndara michako riembo apiko nitie chike mag apaya monego bed ni ng'ato ng'eyo. Onego bed mokwongo ni in higni 18 kadhi mbele. Kisebedo higni 18 kadhi mbele eka inyalo dhi e skul kama ipuonje riembo apiko mapuonji. Tiwinjo mana kaka jagoro wacho nitie jok moko ma kanosedhi moneno ka apiko nigi pesa ka gi kacha kuyudo ka ng'ato en nyathi moro matin momi mana klas 8 kata mana higni mar kawaida no pok ochopo to dhi to odhi okawo pikipiki ochako riembo nikech ong'e ni kacha pesa nitie. Koro iyudo ni discipline mar ng'ato koro pogore. Macha nyathi matin ma pod kia chik ni en ang'o iwinjo. Koro ema iyudo ka gibiro koro gibiro koro e ndara koro ema miyo ni en garaka ne moro ineno. Koro araka no ema koro miyo seche moko ang' no olar gi jowuoth kama jowuoth wuothe to kotimo kamano ting'e ni ma to kama jowuoth onego bed ni wuothe ibupo kata ki igwe ng'ato kisegwe ng'ato to koro in midong' gi kes tiyudo ka ng'eny gi seche moko osetimo kamano to ringo kata owe apiko samoro apiko kata mana mare koro in koseringo to weya obila ga apiko koro wuon apiko koro process mar manyo apiko kendo koro wadok mana chien ne sirikal ni mondo ng'ato bed e ndara nitie chike mag apaya monego bed ni kata ka polisi oyudi ni in underage onego bed ni ng'ama imako tiluwogo chik kaka onego bed ni chik wache. Gima be seche moko kanyalo dok chien gima samoro nyalo miyo ng'ato we ndara kama oringe to dhi olar gi jowuoth. Iyudo ka seche moko wan jok miorogi samoro ng'ato gire moro olewo e makosa mare onego bed nokawo misigo moro tero kumoro to in ok onyisi in good time koro in seche momiyi mana mondo idhi ikaw gino mondo iter kuma onego bed ni itere cha en samoro matin koro inge kama ji wuothe ni donge anyala ringe mondo a save time ineno. Koro en araka ma ng'ato emomiyi arakano ok en hero mari mondo iringe pavement mondo igwe ng'ato iwinjo. Koro en araka ma ng'ato emoketo kuomi iwinjo. Mana kamano. E gige duto ma iwacho nitiere kwan moro mane gwenyowa mano ma omenda miyudo kendo omenda ma iyudo no itiyo kode e yore thieth kendo inya tiyo kode te. Koro kem make mana kanyo nitiere penjo mantiere kache mbui ka wadogo wachako mana kodgi. Nitie ote kanyo moro kanyo gi Sam Jakom, wantiere gi Samuel Nyamari, wantiere kanyo gi Paul Kiche, Ismail Owiti Ayoma wacho ni yo makare, wantiere gi wakili David Nyungu Oyungu oyudo yo makare, Minzoni Kanikalangi, wantiere gi Vitalis Ochieng Wood Game. Kachako gi mara penjo no mopenji kanyo gi Sam Jakom owacho ni ma wuod Ndhiwa Ratanga owacho ni an okanga mane jobodaboda kata okang' mane okaw ne jobodaboda mondo geng'negi joma tindo madonjo e tij bodaboda e centers matindo dala kucho. Owacho ni oyudo kuom ranyisi Ratanga center ma owuokie nyithindo weyo sikul kendo donjo te e tij apiko koda njaga mage gweng' magintiere kanyo. Adamana rango wach mar tiegruok kendo miyo nyithindo matindo apiko mondo donjgo katimo ohala. Wang'e maber ni wadadongo uchumi maro mar piny Kenya. Tenang'o mochuno ni nyaka koro wami jogo mapok ochopo higa monego bed ni kata gibedo kod kitambulisho margi mondo mi gidonje ang'o ohala machalo koda mae. Nyalo bedo ni en piny mar dwaro onya bedo piny mar yuto mar jonyuole mamiyo nyithindo gi donje sekta machalo koda mano. To be ok adawacho ni en piny mar yuto. Jonyuol gi bende manyiewo peng apiko go ne nyithindo gi kendo miyo gidonj godo e ohala. Koro kori daktari kaitemo mana range gi gima Rafael kod Luko wacho okinyi masani, nyithindo matindo ma koro donje sekta to timo kamano. Gi un bende in e jok matiyo gi apiko, nyabedo ni tiyo gi apiko ni tiyo kode yo machalo nade. Kiyoro Rafael
ng'wech mane ma iketego nikech wambe koro waketogi mondo gitim masira machal kamago mag apaya kinyariwo mana adek go ka itieko kae to wakaw yweyo. Apani kuom kao ng'at ma nyathi kete tich mano to en kosa ma chik mar Kenya ok oyiego. Omiyo ka sirikal okao chik ni jok ma riembo bodaboda owinjo bed jok man giga 18 and above Kenya yiego nikech nyathi ma pod thin ne higa 18 owinjo bed e skul. Koro iwinjo ka ng'ano wacho ni nyithindo gi odonje apiko to gidonje njaga. Mano koro ing'eni bende kelo problem machielo e society mar drug abuse ma bende ema cause accident gi mang'eny. Koro accident gi bende other than drugs nitie gima waluongo na ola mar simba, peer pressure. Ting'en nyithindo gi ka giriwore ni gin ema giriembo apiko to gidonje aola mar simba ma ka wang'a mulo ng'ani tamulo simba no te. Kuma ka koro adil kod jo simba no te. Omiyo magi gik ma jok ma machua e industry no ok nyal timo. Koro apani chik no bro konyo mondo sector no bed gi regulation maber, ti gi jok ma oriere, to jogi bende ka dok e wach mi penjo mar gima kelo accident bende ahinya apani samoro bende paro gin go mang'eny. Ok ang'eyo ni en dwaro mar ngima, but iyudo ka jowagi samoro en e apiko no to pache ni kumoro nono mopogore kata gi bedo ni ochamo yath moko go. Omiyo apani ka regulation obedo maber ma joma tiyo tijni obedo vetted kaka sirikal dware to tijno biro bedo mana makare. Apedha ma itimo sani mana ka watieko iparo ni dhi konyo mana da winjo mana kuom jadek sani ka wadhi mana mapiyo piyo nikech wakaw yweyo sani. Apedha ma sani timo kod andika manyien mitimo ne joriemb apiko e pacho ka. Ipano odhi konyo yudo jogo ma dwarore mondo yud tije ma gidwaro mag bodaboda kendo giger uchumi e yo makare nikech sani be gindikre nyaka gi KRA pin margi oboke gi mar chulo usuru e pacho kae. Odhi konyowa. Aparo ni mano biro konyo kotime e yo maber. Ing'eni rachwa e piny ka ni wan gi paro maber to kako itime ema ketho. Kech kora moko bedo kore implementation. Nyachocho weche machalo koda mano. Rafael? Otime mana e yo makare kaka iwinjo iwacho no. To sirikal nyalo achieve gima gidwaro no. Mano dhi golo joma underage mondo kik bi e ndara. To ka underage ok obiro e ndara, ajali mag ndara mitimo gi jo underage ng'eny gigo dhi dok piny. Ko aneno ka odhi konyo. Yes. Kamano Luke, andika manyien ni dhi konyo koso mae mana gik moko mosebed kitimo gi telo mopogore opogore mag piny owacho kata sirikal mantiere? Aparo ni odhi bedo maber nikech sani is the first time waneno ka koro sirikal owuok oko ka wacho ni jo bodaboda teme Kenya ka nyaka ng'e nonro margi. To mae maparo ni nyalo konyo nikech ng'amo ng'e malong'o kaka koro joma nie sako. En ng'ama ok nyal timo makosa moro nikech en ng'amo ng'e. To kowe aweya jin ma ok ong'egi to mane mamiyo ng'ato timo gimoro nikech ong'e ni onge kuma nyalo ng'eye. Koro wan wa support wach mar ndikruok ma sirikal oketo ko kasani gineno umuhimu marwa mano wan wa appreciate. Nyocha nene an Samburu na dhi ng'iyo jogo makono mondo kaka ne chenro magi chakore. Anga dhi Mombasa kawuono godhiambo kiny ong'iyo kaka chenro mag registration go dhi mbele. Koro wato wayie gi sirikal gimokelo nikech mano madangol joma underage nyithindo matindo manie sector to kendo madang ket sanity mondo joma beyo ema mondo koro odong ka tiyo tijno mondo gi benefit. Kamano nyakora moge jong wakaw yweyo madundo ka waduogo wadhi nyime kod twak mano mara mbaka oromo kete mana ka mabiro pod en chenro ni mar mbaka oromo ka twak en ting' mar jo bodaboda e piny mar Kenya e gero uchumi marwa kaka oganda. Kete mana ka waduogo bang' yweyo madundo ma wakaw sani.
Ikelo kwayoni to amigo. We gik mamolo seche duto. Kaka omenda miyudo. Ane chama moro mare. Weche ohala, gik machandi kaka rawera. Kik wi wil ni be wakelo ni jongolo mopogore opogore kod thumbe mamit. Miela Tenga, riwri gi Lynn Ramogi Nyakach, Stella Brenda Nyarochie, kod DJ Kolo Kol Instrumental. Mana e mbak ndalo. Wuok tich nyaka tich abich. Saboro odiochieng'. Ere kaka ing'eyo chal mar ngimani maber? To dina kwa oganda wani chopi osiptal. Be nitie tuoche moko migombo mondo ing'e tiendgi maber? Ichiwo chiemo balanced diet. Ka okang' mar ng'eyo matut kuom weche mag ngima kod thieth ka kuom dakteche mopogore opogore. 45 degree. Aparo nuneno ni okatime kama, aloke kamae. Kikelo ni kod jalony marwa Ruth Otieno. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich. Sa 12 mamidhiambo. My choice. We bedo racism. Dhako temo loso kendo rito ken mare gi chuore. Kata obedo ni chochni mang'eny to wuok nikech nyare. Okadwa neno minwano. Nenang'o? Skapi. Ochal gi mari. Kendo ng'ato ka ng'ato nie gi wachne. Jiteti e kaunti ka kila ng'ato nitie kuma nitie. Kik iwe ma ok ineno sigana mamit kendo manyien mamenyo ngima Nyarkochia. Ma, enang'o? Kuso baba is here also. Nyarkochia, tich ang'wen ka tich ang'wen, sa 1:45 mar otieno. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Injili ni okelie chuny makare, injili ni okelie chuny mar bolruok, injili ni okelie chuny mar dhi kwayo. Ngeso ka ngeso gokinyi, wayawo chunywa gi mor kendo gi yie. Nitiere yo manenore ni dhano ni kare. Wawinjo wach Nyasaye maloko ngima koa kuom jotich Nyasaye. Ber mar owadu onego bed morni. Ngeso ka ngeso, sa 2 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Mana kamano nyakwa Ramogi Ajwang' podi wadhi mbele koda chenro mar mbaka oromo e Ramogi TV kaindi akanya wadwa Cleophas Oluocho bago twaka mar tipo e studio kaindi mar mondo mi wang'e ting' mar jobodaboda e gero uchumi mapacho ka gie thuolo ni nyakwa Ramogi Ajwang' kaka pile e chenro mar mbaka oromo watudore koda reporters magwa mayudore kor gweng'e mapacho kaindi mar mondo mi wang'e ni jopiny to wachang'o kotudore koda thuon wach mabende watwak e studio kae. Gie thuolo ni adwani watudre koda reporter marwa mayudore e county ma Homa Bay mano Alia Beach. Alia Beach kinyalo winja gi sani county ma Homa Bay ochiew nade to jobodaboda wacho nang'o kotudore koda thuon wach mabende ko jobodaboda Huduma Centers mopogore through kaindi makaindi an ko achiel kuom jotend pikipiki mabe kaindi ibiro nyiso ni to nyingi ng'aindi to kaloro kod mbaka ma kawuono wan godo TV mar Ramogi chenro mar mbaka oromo un kaka jobodaboda mabe kaindi ting' mane ma un godo eneno ni uchumi mar piny Kenya kata uchumi ma Homa Bay kaindi obedo makare sekta masani koro un go nyime mar dhi nyime kod tij riembo apiko e kaunti kandi machiegni. Erokamano an Collins Okoth an jagoro mar Homa Bay Sub County Boda Boda Association.
Boda boda Homa Bay County ni kod ting mapek kendo gi contribute mang'eny kabisa e economy mar Kenya. Nikech Homa Bay County ka kende wan gi joriembo 54,000. Ka jariembo ting'o siling 300 kende odiechieng' to mane wawuoye milion 16. Koro milion 16 ka rotate e sekta achiel to tiende ni sekta no nigi migawo maduong' kabisa e contribution mar economy odiechieng' kodiechieng'. Machielo en ni sekta ni employ dhano milion 1.5 directly e Kenya mangima. Jogi riembo pile ka pile. Kupogore gi jogi nitiere manufacturers, jok maloso apiko, nitiere jok maloso spare parts mag apiko, nitiere funde maloso apiko, nitiere jok ma transport fuel kendo nitiere jok mago fuel ne jo apiko go. So sector ni okata cross o employ ji mang'eny kendo accommodate ji mang'eny. Apart from that also wantiere kod tich mwatiyo mar tero ji kuonde ohala, kuonde tije. Watero jopuonje skunde, watero nyithinde skunde, watero jotich mag sirikal mopogore opogore. Koro sekta ni ok kony jo riembo kende, to konyo sirikal kendo okata cross all sectors. Kwa tieko sani koro chenro mandiko jo pikipiki dhi nyime. Ok ang'e ni kaka jo riembo apiko ma Homa Bay kaendi uneno ka chenro ni dhi nade? Chenro ni dhi maber kendo wagone sirikal mar Kenya erokamano nikech president nochiwe nono mondo ja boda boda otim registration nono kuom thuolo mar ndalo 60. Jo ose turn up in large numbers, ji timo registration. Sirikal bende ochako chiwo ne ji 250 mokwongo thieth manono kuom thuolo mar higa achiel. Koro wagone sirikal erokamano kendo wa appreciate. Makmana wakwayo ni mondo omednwa capacity nikech jowa ng'eny moloyo capacity ma wantiere go sani Homa Bay Center. Joisa paro ni winjo moko kuom paro ma jo riembo apiko mantie Homa Bay County kanego kalore kod ting magin go e gero chumi ma pacho kandi kaachiel kod pachgi magin go kalore kod chenro mar ndiko jo boda boda masani koro piny owacho ma Kenya dhigo nyime. Ka kamano to atero jawinjo janeno marwa achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisumu ir nyawadwa Millicent Adhiambo mabende nigi twak maketgi ma Millicent nyalo kiwinja tinyalo kawe kanyo e kaunti ma Kisumu. Erokamano ahinya Ali Abich, erokamano ahinya kuom twak mikelonwa kotenore kod ndikruok mag jo boda boda. Mana kaka ne walidhonu chien kanyo nyikwara Mogajwang, ne wan kod odiochieng'no endi mabende Uhuru Business Park Complex mabende en chiro modiochieng' ma kawuono ipogo ne jo ohala mopogore opogore stonde magibiro time ohelnigi mopogore opogore. Ka bende an kod city manager kaendi mabende dwa leronwa gino kaka chenro no idwa time nyaka ang' ne room machiegni kuom Mogajwang mondo miwa winjo mathoth kokalo kuom city manager mano Abala Wanga mabende ang' nofulre mondo nyiswa mang'eny kotenore kod chenro madhi nyime kaeni endi machiegni. Erokamano nyikwara Mogi. An iluonga na Abala Wanga, an city manager ma Kisumu. Kawuono en odiochieng' maduong' nikech chiro manoger gi President Uhuru Kenyatta mondo kony jotim ohala mane ni e dho nam kane yawo dho nam tigero port manogol gikuro mondo gibi kae. Koro kawuono yaw chiro bang' wige 2 to president koro commissione to koro kawuono wayawo ne jo ohala mondo gibi giket stall gi mondo tich ochakre ka gichak uso ka. Koro jo ohala te wadwa kelo koni mondo bi kae. Koro governor gi regional commissioner ose sign gima ting'o ni iluongo ni communique manyiso ni chiro ni koro owe lwetwa kaka jo city mondo oran to nitie board of management nikech wariwre gi jo Kenya Railway mondo watim management ma market. Wabiro ng'iyo gik moko kaka stima inya chul, pi inyalo chul, chiro inya ywe, takataka inya choki gi security ma chiro gik moko te mondo gik ji kik lal kila kitu. Yweyo chiro en jukumu marwa, choko takataka jukumu marwa, chulo stima jukumu marwa, chulo pi. Koro adwa mana ni mondo Joramogi ong'e ni kawuono chiro ni oseyaw motegno. Koro jo ohala di madhi yudo stonde odiochieng' ma kawuono ka Uhuru Business Park Complex kae. Kawuono wan go jo ohala 1,000 madhi yudo stonde mano wasetimo negi vetting. Process mano waluwo en maler. Mano maler kabisa ma mondo koro keto
ng'ato ka ng'ato yudo stall, onge ng'ama omo stall, onge kata wat ng'ato momi stall. Joma yudo stall ka gin traders mano mok wigi, koro gin ji 1,000 chakre sani. Koro ji nwawinjo ni ji 10,000 nowinjo bed ni dhi yudo stonde kaendi. Ang'o miyo odiochieng' ma kawuono uchako mana gi ji 1,000? Wachako ji 1,000 nikech gine joma thagruok noyudo. Gine joma ne thagruok noyudo mondo ochak koro eka okelo jomoko. Koro geno mane ma un go tok odiochieng' ma kawuono bang' miyo ji 1,000 go stall, to jomodong' ma pod okere e chiro ma Corona kod Jubilee, ere wach momiyogi mogik mondo mi kik gikel koko moro amora e pok ma kawuono ni? Joma nie chiro ma Corona ong'e maber, eno kaka Kibui gero. Kibui gerore mapek. Dhi kawo joma nie chiro ma Corona te, mago jo Kibuye. Jo Jubilee ni Jubilee. Kwasetieko chiro ma Kibuye gi ma, to wadhi renovate Jubilee. Dhi los maber. Koro traders te, bang' ma wadhi dich gi jo traders man kar Richard Apindi Street, Nyamlori gi mauso doga kan. Nikech kanyo ok wadwargie. Gine mwadhi shughulika kodgi bang' ma. Ne. Mana kamano nyakwara Magajuang sama yo wangwa gwe thuloni endi neno ka bende county commissioner mano Madam Josephine ne wuoyo seche mane wadhi nyime kod twak kod city manager ka bende bang'e no toke kanyo bende regional manager Mr. Mutindiki bende no se wuoyo kama bende ne gisego kok gi kachiel kod governor ma Kisumu County mondo mi gichiw gini ayanga ne tend county ma Kisumu mondo mi gine kaka ginyalo konyo johala mopogore opogore. Kithuloni endi aduoke studio mondo dhi nyime mondo wan wadong kaedi kwa luo ni chendo ni achiel kachiel kaka omedo timore nikech mako ma en achiel kuom wechego manyien mwadhi kelonu e wechego esechego eko mag migago. An kuomi e studio kanyo mondo mi wadhi nyime kod luo nu wechegi achiel achiel e City Park kaendi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo, kendo an koda geno ni iluonwa machiegni kaka chenro dhi nyime kuro kendo ibiro miyowa weche manyien e seche mag tuche. Anyakwaro gi Ajuang' gi kanyo adwani aduoki achiel kachiel nyaka ir nyawadwa Cleophas Oluoch mar mondo mi odhi mbele koda twak ma bende wantiere godo e studio kaendi ma thuon wach mare en ting' mar jo bodaboda e uchumi. Cleophas, inyalo mana kawe gi kanyo. Kamano ahinya Joyce Oduor kuom report machalo koda mano. Wadhi achiel kachiel nyaka buore Nairobi kae mano Anniversary Towers mondo wawinji kendo wane gigo matimore. Mano wang'e maber ni jaod bura mag Gatundu South mano Moses Kuria ma chopo e nyim duol no ma ochung'ne yiero kod kiewo pacho ka mano IBC. Mano timore bang' kane olieko ni nitie kuo mano timore e yiero ma okalo mano mar 2017. Wadadhi achiel kachiel nyaka Anniversary Towers mantiere buore Nairobi kae mondo mi wawinji kaka Moses Kuria ochopo e nyim duol no mar IBC. Sabina Wajiro Shege versus IBC and Justice Anthony Murema suspended any proceedings by this committee pending determination on that question of who has the requisite jurisdiction and mandate to proceed with a matter as the one facing the member for Gatundu South, Honorable Moses Kuria. And therefore, it is our position, Mr. Chair, that before that issue is decided on who has the jurisdiction, and which issue is lying before the High Court, this committee should down its tools and pending the determination of that question. Because anything to the contrary, Chair, maybe it will trigger another suit for interpretation on the question of jurisdiction. Let me understand you there. Are you saying the ruling in that matter is in REM? Yes. Where does it say that? You have a copy? No, it is not. I'm not saying that it is in REM, but the statement of breach in this matter and in the other matter, they are in all force, and therefore we don't expect that the High Court in the interim would issue contrary orders. Mr. Chairman, looking at both matters, definitely they are interrelated, although they are said at different times and different places, the allegations are the same in whatever manifestation. And therefore, not to take this committee's time, not to take the High Court time rushing there, we think that it would only be prudent, Mr. Chairman, that we wait for the ruling in petition number E73 of 2022
And when the decision of jurisdiction is decided, then you can be able to decide. There are a plethora of authorities about jurisdiction, that when jurisdiction is in question, the tribunal or the entity administering justice should down its tools. And therefore, that we have raised this question of jurisdiction, and that it is an issue that is actively in court for decision on the jurisdiction of this committee. We only think that it is prudent that this committee downs its tools at this point until the court, High Court renders itself on the issue. Maybe my correction. Yes, Chair, just to add on that. Mana kamano kaka mano iyudo achiel kachiel kanyo, mano jaod bura ma Gatundu South Moses Kuria ma ochopo kanyo e nyima duolno mochung'ne yiero kod kiewo pachoka IEBC. Kendo chopo kanyo gi ketho ma koro jo IEBC wacho ni gino mane otimo ne ok en kare, ka ne owacho ni nitiere kuo mar ombulu mane otimore ma koro olieko notimore yiero mokalo mano mar 2017. Jogo mochopo kanyo, komiti matie kanyo, nitie jakom mar IEBC Wafula Chebukati matie kanyo, jakom matayo chenro madhi kamano. Wan kanyo gi Juliana Chagerera mantie kanyo, Irene Nyasusu, Justus Nyangaya mantie kanyo, Francis Omri machielo bende en Crispin Owiye. Jogo mochopo kanyo ma konyo Moses Kuria mano ting'o Ndegwa Wahome kachiel kod Godfrey Omanyenke mano mantie kanyo ma ochopo kanyo kaka jogo okinde mage ma ochopo kanyo kode okinyi ma kawuono. Jofambo magwa ntiere kanyo kendo gibiro kelonwa ripod weche manyien mag migago kagi kacha ang'ich welo kod mano mar oimore odiochieng' ma kawuono mondo mi wang'e ni nyaka sani chenro mar chwale nyima IEBC ochopo kanye. Jafwambo maro Walter Nyambaga biro miyo lerno kaka wamedo mana yudogi. Nyakwara Moge Jongo duogo ka mondo mi otiek twak okinyi ma kawuono, ten mana mar ng'iyo wach mogik ka wachako kod daktari kaito Rafael to tiek kod jakeno mar riwruok mar jo bodaboda e pacho kae mano Luke Owino mondo mi wapachgi mogik. Pach mogik ditenore gima ka warango mana korka kori intiere mbalariany ma Nairobi, kendo kacha ni wantie gi nyithindo ma wuok higa ka higa ka gidonjo e sectors mopogore opogore. Nitie moko ma manyo tich, nitie modonjo nyaka e sector mar bodaboda ka tiyo, nitie moko ma yiero tich monego bed ni gitimo mana mondo mi giger ang'o, giger uchumi ma pacho ka. Wach ni kuomgi gin mage gi jogo matiegore nyaka e mbalariany mari mantiere kanyo ma Nairobi. Kamano Cliff, aparo ni ng'ato ka ng'ato oti tije kare. Atiyo gi wachno nikech ok adwa wacho dhok moro ma ok ahero. Ni tich en tich, mano ok dhok mahero. Ng'ato ka ng'ato otim tije moyudo to time gadieri. Koro kata ka iyudo ka tich mar apikono midwa tiyo to itiye gadieri, gimoro amora mimako minyalo timo kitiye gadieri to biro dongore. Koro ang'eyo ni contribution kata ne jowa mowuok e mbalariany odhi e tich mar bodaboda kapod gin kanyo en bridge ma gigerorego ka gidhi kuma ber ma gidwaro. Koro tiji kimako to in focused tibiro chopo kumidwaro no. Kamano. Mana ka watiyo ko sani bende Rafael bende kinyalo mana miyowa wach mogik madhi chalo bende gi mara Luke Owino ka watiyo ko mana okinyi masani omuom madhi malo ma sirkal choko duogo ne piny koni tek. Kwayo mari ne piny owacho en mane mana mono mi ka ugero sekta mar bodaboda mabede ugero uchumi maro ma piny Kenya, sirkal onego tim ang'o mondo utim tijni e yo makare. Rafael kato bir Luke. Kamano Cleophas, ka nyalo kwayo sirkal mana ka kese wacho no ni pile ka pile giwacho ni bodaboda kelo bilion achiel. To wan ok wane bilion achiel no oduogonwa nade. Ka wan wamiyogi gin gitimonwa ang'o mondo kata kiny mondo giyud bilion 2 kadhi mbele mondo med gero uchumi mar pinywa makae. To koro katieko tanyalo mana kwayo jobodaboda wetewa manoko kanyo, chik ma sirkal oketo ni mondo ji odhi otim registration ni mondo wadhi wuogur kik warit nyaka dakika mogik kore kwadhi ni mondo da register dhido ka time dhi ng'adowa mondo ohandi no dhi mbele nikech kauni ni ohala
wadwani mondo ibi gero di mondo kiny ibi yude ng'at moro mindiko mabiro wacho Rafael nondika awuok nikech Rafael. Koro wati gi thuolo momiwa ni ndalo 60 momiwa ni mana kaka wawinjo moro wacho mondo wawuog wadhi andikre gi gik midwarogo. Ka ng'at mong'e ni en qualified mondo odhi oriemb pikipiki, wuog oko mondo odhi ondiki, mondo koro kata ka bang' mano ero ka polis oyudi oko kanyo, to en gik ma sirikal dwarogo mondo wandi no dhi mbele, kik iwe ohala gi kanyo. Kamano. Luke? Erokamano ahinya Cleophas. An gima anyalo tiyo kowacho en mani sirikal kosebet ka gimbe giyudo pesa mawuok e sekta mar bodaboda. Gimbe koro nyaka gibed gi mpango maber mar ng'iyo ni gimbe gikonyo sekta wani e yo makare. Mana kaka nawacho, gilos nwa dinga paya kumwa nyalo kale e yo makare mok waruore gi geche mamiyo wa hinyruok e ndara kamano. Mar ariyo, Ministry mar Transport gin bende gineni giketo chenro maber mar gero sekta wani yo makare mondo mi ka gitudore gi jo county government gilos ne kata jo bodaboda stages kuonde ma gimbe gitiye yo maber ma ok otho gogi o gibed ni gin ndara kamano ne gilawre gi askari koni gi koni. Ka giseno ni en chenro maber ma nyalo konyo youth kata ma nyalo konyo jowa, gikete yo maber ma gimbe gineno ni gini konyo, koro gilos ne yore gi makare ma ok giketo weche ma ketho kargi. Mogik registration madhi mbele, wakwayo jowa mondo giwuog oko gidhi gi registre mondo kaka sirikal dwaro no wane ane bang' ma gima biro timore ka sekta wanyalo bedo yo makare ma wanyalo kete obed kar yuto yo maber. Kamano. Nyakora Muge Jwang' mane thuolo ma wayudo mar bedo koda welo kinyi ma kawuono mano ka ne wantiere kanyo Daktari Duncan Eli mawuok e mbalariany ma Nairobi. Erokamano kuom yudo thuolo mar yudo donjo kodwa e twak kinyi ma kawuono. Koda Rafael Oluoch, erokamano kuom yudo thuolo kendo hayo maber e tich ma pod itimo mar bedo jaote. Ne in jakeno mar riwruok mar jo bodaboda e piny mar Kenya, wagoni erokamano kuom yudo thuolo bende mar yudo thuolo mar donjo kodwa e twak okinyi ma kawuono. Ne in janeno marwa mar Ramogi TV, erokamano kuom kete mana ka. Wantiere kae gi ote, ok wadhi somo gi duto. Jogo mantiere kanyo owacho mana ni apenjo chik mar jo bodaboda moket ni en kaka jariemb apiko ma private maonge sako obiro timo nade. Samoro ng'ato en japuonj to tiyo kod apiko kaka yor wuoth. Mago duto ne wayudo thuolo mana mar lose. To juma manyien pod wantiere weche mag apaya. Wabiro yudo jok mopogore opogore kaka anyo ting'o jal machielo mwacho ni neno achiel kachiel mano Job Awino ma en jakom mar Matatu Owners Alliance ma bende ne wabedo go kaka machien. Owacho ni oyudo twak makare. Wach mar PSV geche mating'o jowuoth madonjo e boma ma Nairobi ma bende kochako juma manyien dhi bedo ka ochungi. Wadhi bedo gi twak machalo koda mano mondo mi wane ni wanyalo konyogi e yo machalo nade e kindego ma jogo mantie bodaboda dhi yudo tich ma gitimo. Ne jogo duto moyudo thuolo mar donjo kacha SMS line marwa, erokamano ahinya kuom kete mana kae ka chenro ne en mana mar mbaka oromo ka yudowa kanyo. Vitalis Ochieng' erokamano, Sara Singa erokamano, Josephat Woodley Ligala Ochieng' erokamano kuom kete mana kae, Steven Oyando erokamano kuom kete kae, Ismail Owiti Ayoma erokamano ahinya. Ni janeno kamoro amora ma intiere, wagoni erokamano kendo oriti masani elo jowadwa Joyce Oduor kachiel kod Sharon Ong'ao gi jota chenro duto mano koting'o director wa Lindsay, jogo picha, jogo duto mano keto chenro ne obedo e yo makare. Wagoni erokamano kuom bedo kodwa okinyi sa 12 kane wantiere piny mbaka oromo masani koro watieko. Oriti masani ne an jata chenro Cleophas Oluoch, med neno mana TV mari mar Ramogi.